Kata ko sponsor paro ma kamano kendo nyakwar Mgajwang' to nyaka sani koro chal ka gima koro tango oseloko nikech koro piny owacho ema koro dhire gi sani bang' Mungatana koro nosego lwete piny kaluwore koda seyo mopogore opogore ma bende noyudo gi sani ma bende koro itimo public participation ikawo pach oganda mano ma pacho kae akia ni un kaka jolemo jodolo kachako kodi Stanlas akia ni paro ma kama bende osekaw kuomu nikech ung'enu kaka Pentecostal Voice of Kenya kinde ka kinde ujachiwo milome ma kamagi ne jopiny mar mondo mi owinj osekaw pachu. Sharon, ok ang'e ni chik mar Kenya wacho nang'o nikech aparo ni maendi e chik mar public participation. To public participation ni aparo ni tiende ni ng'ato ang'ata imiyo thuolo mar mondo owache pache kuom chik midwa keti. Koro en wach ma wan wawegi kaka jokanisni mag Pentecostal Voice of Kenya, Kenya mangima, wasebedo gi buok kwayudo ni onge ng'ato ang'ata moselimo kanisniwa kata moseloso kamati ma jodolo nyalo golo e pachgi. To aduoko erokamano ne Prime Minister Musalia Mudavadi, en ema chal nyocha ne ochung' ni gini to nyo osego bade piny. Inyalo neno ka gino obedo posted in social media ni public participation en until further notice. Aparo ni giseneno, gineno ler moro kanyo matin ni gichalo joma donjre gi mok onego gidonjre godo. To kaka wan Pentecostal Voices of Kenya, jolemo lemo matek sana ma bende Sharon ibro wuoro wachni ok aniwinj wachni kendo. Kaka iwinjo mane osewacho ni until further notice participation otimre no, gini orumo mana kamano nikech koro kata Mungatana wuon ne en Saul to olokre Paulo noneno ler mowacho ni yawa an koro kanyo aonge aonge gino nikech en monego bed ochwalo kata gino nyaka e Senate. To jo Senate bende no nowacho ni bill no en bill mok nyal dhi mbele kata ok nyal dhi go mbele nyaka tim public participation. Ma koro nineno ka gima jopiny nyalo wuok oko kata mana un kaka jo riwruok mago mag kanise unyalo wuok oko ma kwede ma kata mana paro mar chik ma kama wit oko. Gini osekwede tidwa med kwede. Aparo ni ineno kata sani Jumapili ka Jumapili nyaka iyud ka pastor kata bishop moro wuoyo e wachni. Ting'e ni po, jo, jo riwruok ma achiel mag kanisni gi congregants mawa ma en in to en ng'ama chielo to en mbunge cha pod ok gidonjo e gini lakini wan wasewuok oko hadharani nang'ono ni mani gima ok nyalre to bende en chik mamono gelak sechegi. Kamano. To kata mana Jemima kotiyo kotenore kod chike matayo ute chike matayo ute lamo e pacho kae. Wang'i anena gini ero momiyo piny Kenya nobiro koda chike mar mondo mi one kaka mana kaka igayo ute lamo. Pile ka pile nitiere kata mana ngero mar joluo mawacho ni kudni achiel ema towo ring'o. To adiera makende wasebedo kata mana kwanene weche magwa manyien wan kaka jofwambo bende wasebedo kata mana kwakelo ne nyikwa Ramogi Ajwang'.